timore. Erokamano. Omulo, en ang'o machando japiny gi e sani? Ing'eyo kama ubete kaka jo sirikal. Ing'eyo VOJ adhi duoki. Kapok aduoki, nitie gik wariam ne jopiny. Nikech okang'o wuoyo wach mar strong opposition. To an kaka Kenya Kwanza nowacho maber niya, ni office mwadwa create, mwadwa kelo apis mar opposition leader, ok en mar jakom. Wadwaro ni election katimore, wadwaro system mar UK cha. Ma opposition leader bedo gi power mar wacho wach policies, mar pingo serikal, gik ma serikal ok dhi maber to pingo, gima serikal timo maber opako. Titere weche mag policies, to bedo gi thuolo mar address parliament, mar address jopiny e yo ma modimbore, to piny bedo gi kwe. Ting'eni system ma pok gi change, ni en pile pile igni abich ka igni abich, wan opposition ma gin gidwaro, en opposition mar kelo koko, opposition mar kelo juok jopiny, ni revolution dhiye, to kumi revolution na dhiye no onge. Paro ni manyocha nitiere BBI? Mano gima ne gi propose e BBI, lakini sani ka nowacho ni wamiyo gi office no gidwa. Iwinjo ka giwacho ni gin gima joma koro gidwa ni mondo bi otim nonro ka gin jo European Union. Gin gi pod gimanyo wazungu mondo dio mediate. Ting'eni Kenya ka onge kama audit ibiro tim, IBC sani ji dhi yiero IBC. Kanjo gikelo wacha IPPG cha. Jo midhi yier ka anyalo goni kwa nikech ing'eni wawacha cha diere. Ji abiro midhi yiergi. Idhi yiergi kanye. Ing'eni okango ginonego bed ni ginyiso jopiny adier mantie. An gipenje iye kanya dwan mar luom Martin. Paro ma Kenya Kwanza nigo en loso upinzani mongirore. Mano jatend piny Kenya Dr. William Ruto wacho kamano. Yes. Kane ji osewuok e yiero ma bunge mar 13 osechako tich, ne waneno ka jood bura moko mane nitiere buo mabul mar Azimio noser modok korka sirikal. Be mano pod nitiere paro mar loso upinzani mongirore? Ing'eni nyaka ing'eni katiba no boyie gima oluongo ni right of association. Ing'eni ng'ata ma ja siasa nyalo doko modwaro. Gimoro miwacho ni ng'ato no yukne jamna mago onge. Ka jo Jubilee no wuok, joko ser gi ji. Onyisi gini koro un gimodwaro ni wan jo kaka jo Mount Kenya wadwa timo biashara. Joko nindo piny sani gidwaro development. Okango ni go koko ka wan jowa ibro wach ni gino gitambua, gino giyie ni kere president. Wan wada beda in next 5 years jo Mount Kenya timo biashara. Koro gimena nadwaro ka ni wawache dieri. Sani jakom no wacho maber ni en gi pichni ni Chebukati gi nincho dhi ode. Ma en gi pichni mobo dhi golo. To koro ka poni Chebukati gi buyo gine okawachi ni encourage corruption kata gik machalo kamago. Lakini ana penjora kaka Omulo kaka Kenya Kwanza. Koponi Chebukati gi nincho biro no yukne gi jamna. Ang'amo ni yuko ne jamna sani dong dikoro jakom president. Ma ing'eni sani kokoro wacho ni nincho obiro kucho. Kancho dwaro jamna to kuyuko ne. Ang'amo kacha no jopiny. Lakini gima da wacho miya gima kechi penja question. Ing'eni kancho wadonje government. To Ruto ncho promise ni within 100 days nitie gik manyako tim. Mokwongo nowacho no dhi kelo Hustlers Fund. Nowacho ni an gi plan. Okelo Hustlers Fund. Mano dongo kelo. Number 2 nowacho no dhi appoint judges. Dongo appoint. Number 3 nowacho no dhi duoko bech fertilizer piny. Dongo duoko. Number 4 nowacho no dhi tero bech chiemo piny, bech mogo gi bech mafuta. To duogo explain nikech mana nyisi ni nitie gik ma jakom gine ne wache pale mane wacho Jakaranda ma wan wayiego nikech gitiyo kaka opposition. Ka giwacho ni bech gik moko dhi piny, ok odhi piny. To wambe wowuok oko to wanyiso gigi momiyo. Nikech mokwongo ne nitie cartels ma charan gimiluongo ni subsidy. To koro ngene cartels go ofwenyo ni koro onge kaka ginyalo golo mogo. Kumachielo mondo gibiwuo. An gipenje iye kanyo. Wase pesa mang'eny kabisa. En pesa di muse yudo kokalo kuom cartels mane omako mafuanda wach mar subsidies gi. Number 1 no wawito bilion 4 pile. En pesa di muser. Number 2 e fuel subsidy. Mani kelo ni nitie fuel subsidy. No wito pesa mang'eny kabisa. To mane miyo no budget mane wakele parliament makuri the team 3.6 trillion. Inano ko waduoke piny gi 300 billion. Mano nyiso ni budget mokalo cha ne ni mbele gi 900 billion. Koro ing'eni borrowing moro mineno koro okango duogo go jopiny ni nitie gimiluongo ni concessional loan. Nitie loan moro mokawo ka baga. Nitie gin kawo loan China okure. Nitie pesa ma nyaka team go development kaka dwaro. But nitie priority kaka housing. Priority number 1. Wan wa focus gimiluongo ni production gi value addition. Wadani jopiny kopuro waket cham e dero. To cham wokesekelo mbele ka ne gisefwenyo ni mbele ka cham dhi dok piny
mogo dhi dok piny, erokamano. fuel dhi dok piny, koro onge kaka gidho go siasa. Erokamano nya. Fred, giko